Machiegni kendo nyaka Ramogi, kuom thuolo malach, thoth oganda ma Kaluo osetudo tuoche mag obwongo kod chunje ka thoth jotuo osebed kiringo godo e ute lamo kendo moko ichwe itweyo ni imanyonegi thieth. To bende ing'eyo ni tuoche mag obwongo ringo e nyinyo mag del kata DNA? E dweni ma piny ngima ingo odiochieng' mag tuoche mag obwongo, wakolonu matut e wi tudruok e kind tuoche mag obwongo, nyinyo mag del kod ute lamo. Philip Ogola nonyuol e gweng' ma Nyakach e higni mag 70 mana kaka nyithindo mamoko. Kata kamano nochako fwenyo ni ok en kaka mbesene kaluwore ni nochako bedo gi achiedh nade ma ka kod kacha. Philip goyonwa sigande dak gi tuo mar dang'ni mar paro kuom thuolo mar higni 47. An no, nonyuola Nairobi to nonyuola Karude to ing'e kin rude to ni, ni, niwito ga rude e bungu. Kwa hivyo napon ka mama nanyisa ni konena oparo mana wach mar tho. In fact no, nonyisaga ni niluonga ga athoye as in wuoyi mane o survive death. To an napon gi kachandra kabisa nikech nang'e ni an ok achal gi jomoko gi owetena kata e skul be nachandra kabisa nikech nasandra ndiko. Nasandra nikech ka somo nasandra. In fact baba na notera e osiptal gimiya angolo kapod natin. To kara ne nok en wach angolo. Ne en mana ni tuo ma wichni ma an go ma chanda somo. Kwa hivyo kapon natin na nachandra na na nadek loso na nadak kapok aloso kapod atin. Alafu nan ga radwal be. Alafu denda be ne yiengre ga ahinya. Koro ni ji ne nyiera ga e skul to gino ne kuodo ga wiya to samoro mwalimu be yanya ni akia somo akia ndiko to nang'e nariek to kabiro ot kucha be mama be chwada alafu nan ga ja nandiko ga gi lwet koracham nochwada bi nyaka koro iyudo ni kanatin nan ga jagoro nahero ga goro goro kabisa to nochwada ba weyo kata goro koro kanachopo secondary na iya nok dwa skul nikech ji ne nyiera ga ahinya ni macha janeko macha wiye tek wiya ne tek nikech ji ne ok winja nikech nang'e nariek to ji te wacho ni an afuwo koro skul naweyo ga samoro achako ringo skul ka nafwenyo ni ka wiya tek e skul ema baba nabiro e skul napon gi jotich to jotich go ne akia kaka iluongo ga ne ginindo ga koda kapod natin kana madho ga kong'o at least ne wiya ne dok piny nakia ni wiya ringo ga to nakia ni wiya ringo kamano nikech wiya nyalo kawo gik mang'eny kabisa an kaloso kodi kae anyalo somi bang'e gimiparo anyalo winjo kaka kori duong'o kata e klas mwalimu ne chwada ga nikech nok awinji to nawinjo ga en mana ni wiya ka mwalimu puonjo aneno kaka ji cracks awinjo kaka ji yawo buk kata gimuonyo olaw mano gik ma wiya process te koro ifwenyo ni mwalimu chwadi nikech ok iwinj alafu ok anyal bet kar chiel for long nyaka achung' ma awuoth atug gimoro nikech denda nigi energy mang'eny kabisa. Kindegi duto Philip ne ok ong'eyo gima ne chande, ka anyuola to ne kwede ka tudo chal mar ngimane kod juogi. An babana naloso kode kotho e lweta. Mano ema ndalo nonyisa ni wuoda in gi gweth. Ang'o gweth mane? Nikech mwalimu wacho ni afuwa. Mama nachwada ni ok ihero skul nang'o? Nikech mama ne ok odhi skul. Kwa hivyo nochwada ga ni in gi hawo ni baba iteri skul to kidwa skul nang'o? Awacho ni mama ni skul ni ahingo. Anyalo timo gik ma kenda. Koro onge ng'ama ne nyisa ni wach mar tuo nikech kidhi dala nitie ni macha oirga. Alafu dalawa be ji wacho ga ni macha dala juogi nikech macha dala jokong'o ineno. To gikia ni sandruok ma sante kata karango owadwa maduong' owadwa matin kong'o chandogi kabisa. Karango nere meka gi ineno wach mar kong'o. Kata tuono en any family. Nokawo Philip higni mahewo 45 mar ng'eyo chal mare, gima nomiyo ochako wuoth kachiel kachiel mar nono nonde. To nang'e ni an gi ndalo ma tuo mar wich ndalo ma Covid. Nan ga jatelo ma Covid. An mana konyo ga Ministry of Health social media timo wach ma communication. To nabedo matuo kabisa to eka adhi osiptal eka ginyisa ni omera waparo ni in gi tuo mar wich. To ber kidhi osiptal ber kichako therapy. Kamano e kaka eka nang'eyo ni kara an gi tuo ni. Koro fadhina osetho. Koro onge ng'ama nyalo nyisa to nera achiel emodong'. Koro nadhi dala bakete piny anyise ni inya nyisa ni babana nochal nade e skul, anyise ni babani nokohero ga skul ka in. To noriek. To mamane ne riek to nonyalo loso kisungu to nokosomo. Eka nono maber ayudo ni tuoni en anyuola. To karango babana ji wacho ni ma chal gi babane. Chunye ber ka babane. Timbene chal ka babane. Kwa hivyo gini en anyuola. To oka blame mamana, oka blame babana nikech ne gikia. Nikech ndalo machon tuo ma wich ni iparo ni en juogi. Tuo ma wich ni iparo ni en ni oir nyithindogo. To adwa ni anyis mamana ni nonyuolo nyathi mariek kabisa. Nikech an sani ok achopo university, ok achopo, ok atimo kata college moro amora, ok atimo training moro amora, to tich matiyo ng'ama nigi degree, ng'ama nigi PhD ok nyal hinga. Kamano bende noluwo dwaro ng'eyo chal mar nyithindo monyuolo owuon. An gi nyithindo ariyo i kend, lakini an gi adek oko. Kwa hivyo nagocho ni monde nago te ni teruru nyithindogo gidhi orang gi wigi ka gin gi tuono. To gite gin gi tuono. Kane ojahigni 17, Philip noyudo nyathi, kata kamano ne ok gidak kod min mare, gimomiyo ne ok oyudo thuolo mar romo kod wuodeno. Clinton Ogola nyiso mor ma en godo tok romo kod wuon mare monyuole e okang' mokwongo e ngimane. Childhood trauma ng'eny sana, gik moko ma iparo mani kata kineno ka nyithindo moko jonyuolnegi timonegi, babagi timonegi, to in ing'e maber ni you are lacking something. Your formation as a dad, nikech romo kode be omiya afwenyo ni there's only one thing ma jaduong' ma babani ma nyanyisi, ma there's that connection between you and your dad. Laktar Levi lerono tudruok e kind tuoche mag obwongo kod anyuola. Sama chromosomes gi oromo ema koro giloso ga godo nyathi ma koro dongo ga ei miyo kacha chande. To chromosomes gi ema nigi gino DNA ma nigi genetic code, waluongo ni genetic code maloso nyathi. Koro iyudo ka nyalo bedo ni achiel kuom jonyuol gi nitiere ma nigi shida mar tuoche mag dangni mag paro. To iyudo ka sama nyathi cha olos kacha chande, nikech nyathicha gimoro amora mane dend nyathicha obro inherit kata obro gole kuom jonyuol mage. Levi wacho ni kata obedo ni ok ochuno nyaka tuoni kinde duto dhi kuom nyithindo, anyuola bende nikod ting' mar geng'o nyithindo kuom bedo gi tuochegi. Factors manyalo trigger tuo mar ng'ato. Iyudo ka nyathini en ng'at ma osiko penjre ga ni baba na ni kanye, chieng' moro be nane mama na, agombo ne. Koro mano gima keto nyathino under stress. Sama en under stress cha, already isechako trigger tuo mar nyathini ma dine bed ni nyathini nyalo dongo gi jonyuolne ariyo mong'e ni mae baba na, mae mama na. Inyalo yudo ka tuoni samoro nok onyal lipuka ma kata ng'ato nok nyal ga ng'eyo ni nyathini nigi tuo moro mar ang'owa mar dangni mag paro. Mana kaka Philip, wach mar chunje kod kanisa osemono jotuo mag dangni mag paro yudo thieth makare. Ka anyuola sikseyogi kendo dangni kodgi e ute lamo. Tudruok mane manitiere kind chunje kod tuo mar dangni mar paro? Waseyudo ni tuoche ma obwongo nigi kido ariyo. Kit achiel en gik ma e ringruok, kit mar ariyo en gik ma e chuny. First port of call nyaka odhi ka psychologist, psychiatrist mondo pime maber, kaeto padiri be donje iye kanyo, nikech koro waneno ga some of the cases ma waneno ka ji chango, kendo ji chango piyo, kendo gin gi lasting solution, gin ma watiyo kanyakla gi psychiatrist, psychologist to gi pastor. Kanisa mar Jolejo ni kod paro mopogore matin kod ma. Ka nitie roho maler to nyalo fwenyo ni ma ok en tuo madwaro kanisa, ma en tuo madwaro osiptal. Koro emomiyo iyudo ni kata Yesu owuon ne ok otamore wach osiptal. Ng'ama iluongo ni jachien ni entie. Entie, ka noriembe koa e polo nobiro e piny. Ka Yesu owuon ema nodhi motemo. Kata wan sani kaka dhano nyalo temowa. To nitie samoro ma jachien obiro iri, ma koro loki in ng'at moro marach, idwa nego ji, idwa timo ang'o, wang'i lil, kipenji tiwacho ni an apo mana katimo kamano. Kata oketi e kong'o mok inyal weyo. Mago to gin teko mag Satan milamonegi to dhi. To ok ni gimoro amora ma ka paro lokore to nyaka lam, nitie moko ma nyaka ter osiptal. Kata obedo ni tuo mar dangni mar paro osemede midekre mag tuoche e del, osemiye owere nyaka kod mine nyithinde. Philip mor ni sani to ngimane ni maber kendo koro onyalo yalo kedo kod tuoche mag obwongo. Nyakwar Ramogi, koro en gima ler ni kanisa kod od thieth duto ni kod ting' e rito jotuo mag dangni mag paro. Daktari thiedho to Nyasaye chango.